Jaod bura ma kaonti ma Homa Bay ogolo ywak kaluwore gi achudhe moko ma wacho ni sani wuok oko matiyo gi nyinge mar kawo pesa mawuok kuom jopiny mamanyo tije migepe mopogore mag sirikal. Okoni achudhego osebedo ka tiyo gi nembni mag simu mopogore ka giriambo ni gitiyo e apise kendo gikayo rowere madwaro tije. Gikwayo rowere madwaro tije omenda mondo eka migi barupe mag tich. Bensuda wacho ni thoth achudhego wuondo jopiny ahinya to rowere ma otiegore kaka jopuonj ni idhi migi thuolo mag tije dul mochung'ne ndiko jopuonj TSC. Ne oloso kinde mane ochiwo taulo mag ria ne skunde mopogore. And I'm calling upon Commissioner Leland. I have given you some names. Mondi take charge as DCIs of all sub-counties. I want to condemn in the strongest possible terms. I am not an employing entity. An ok andik ji e TSC. Omioneja Homa Bay County mora mayudo sime ni Bensuda ndiko jopuonj, TSC ema ndiko jopuonj. Namba 2, ng'ama yudo sime ni Bensuda ndiko ji e tich mora kapok ondikie. Lendo must be there in form of gazettement. Onge tich mindiko ng'ate sime. Ing'ama golo pesa ne ni ng'ato nogona sime amiye 5,000 odhi ndika Bensuda dwaro jopuonj 10 mano miriambo. Omiya dwaro ni mondo disassociate with that conmanship.